Obila ma Nairobi timo apedha ne jago moro ma itudo gi nek mar nyadendi moro ma ichich ni en jaherane bang' chuoye kod pala e kar dak ma Kasarani otieno manyoro e boma ma Nairobi. Nonro bende imeda timo tok kwanyo ringre miyo moro kowiti Lang'ata. Ma timore ka tend kanisni bende koro golo kwayo ne sirikal mondo keto okenge duto mag geng'o nek mar joma mine ma medore piny maru. Jafwambo marwa Cynthia Onyango miyo waler. Ndalo ang'wen kende bang' jalup jatend Obila Eliud Lagat yango ni mine maromo 97 osenegi pacho ka e thuolo mar dweche 3 kende, tend kanisa onyiso buok kod kuyo margi medruok mar nek joma mine e pacho ka. Watched with a lot of disappointment many people being killed in this country, especially the women, and we are very, very disappointed. As a church, we stand for life, and we believe strongly that God gives life, and nobody has the power to take away the life that is God given. Matimore thuolo machuok bang' miyo moro ma hike nitiere diere negi kawuono kod jal ma ichich ni jaherane e kar dak ma Kasarani, kafuoni mar ringre mar ng'ama miyo bende nye okwanye bath apaya ma Lang'ata kachalo ka gima odang' kendo ochwaki. E kinde nyasi mar jalup jatend piny Kithure Kindiki chamo muma odiochieng' manyoro, jatend piny William Ruto nye owacho ni sirikal osebedo ka neno medruok mar nek mar mine pacho ka, wach mane ochiko tendo kwach kich mondo non malong'o kendo mapiyo e neno ni achije duto ma itudo kod nek ma kamago chopo e doho kendo kawnegi ondamo mar chik. That of recent we have seen incidences of our girls, our mothers, our women who have been murdered in cold blood. And let me say this, that the DCI and all the investigative authorities in the Republic of Kenya must stand up to these criminals, and we must deal decisively and firmly. Jatend kanisa bende okwayo sirikal kod migepe duto ma ochung'ne arita mondo keto okenge ma owinjore kendo neno ni ngima oganda jo Kenya oriti makare maonge kod akwede moro amora kata nek ma aoyaye. We therefore want to speak on defense of every human life in this country and ask the people who are charged with the responsibilities of protecting the lives of the Kenyan people to do their work properly and protect the Kenyans from the killers. We do believe that the government has got the right machinery and the full force of the law to track down those killers and to prevent that from happening, because prevention is even better than cure. Komachielo, tendo Obila kachiel kod bad migao mar doho e ote margi okwayo ganda duto mondo riwre kodgi e kedo kod nek masani otimo ne wapacho ka gilero ni ma en midhiero madwaro ganda duto itieko. We urge every member of society, including governments, civil and religious leaders, to engage in this crucial dialogue. Collective action can we help us to eradicate the scourge of femicide and safeguard the lives of our citizens. Combating femicide requires not just legal intervention, but societal transformation. Police officers, community leaders, Nyumba Kumi organizations, and all of our citizens must join hands to work together to ensure that our girls and women are safe in their homes. They are safe in their schools. They are safe in their workplaces. E kwayo mare moyiedhi, jatend piny William Ruto nye okwayo jo Kenya duto mondo nena kicha kendo tang' kod jogo malombo joma mine kendo timo negi timbe njore machalo kod mago mag nek e gwenge duto ma pacho ka. And I want to ask us as a society to be careful with strangers, to be careful with people who lure our girls, our women into situations that compromise their security. But we must be on the lookout, all of us, as a nation. Cynthia Onyango, Ramogi TV, Nairobi. Okumba manyien mar